Milton Ochieng. Kaunti ma Kisumu koro chako donjo winjruok kod kembe moko maloso tingni mar neno ni pur otimore e yo makare kendo bedo kod yot e pur manyasani gino mabiro miyo gi yuto mabup. Grup moro ma jopur miluongo ni Kowuor CBO mayudore North Nyakach koro sani oseyudo tinga mabiro konyogi e pur kokalo kuom kambi ma John Deere ma bende yande noketo piem ma jopur motelo ne locho mar tingago. Jatend Migago mar pur Gilchrist Okuom wacho ni sani piny oselokore kendo chenro no geto malombo jende mondo donjre e weche mag pur. Kaka wang'eyo kaka piny lokore, kor lwasi lokore, omiyo ok wanyal timo pur kaka nwatimo chon cha. To waneno kaka dwayud yo mar kelo yudhe e tich. Koro wanyisogi ni wach tinga ka en achiel kuom gigo maboduoko gi e pur nikech within samatin onya puro kama lach mondo yuto dhi malo. So my message to farmers is to start changing and adopting. So changing your way of planting today, of practicing agriculture, and then adopting the new technologies. And that would be the message. And do not think that it's too expensive. There are contracting services there that you can utilize that can enable you to get that mechanization and get the benefit. And eventually you will grow and produce more, and eventually they can start to purchase their own equipment as well. Climate change kelo piny mo tek kabisa ma ok nyalre kasto kipuro gi lweti kaminya puro be kotin koro wadwaro no tight way of solving the mondo los go wach mar labor shortage mantie nikech joma tindo onge gidhi oko gidhi manyo tich koro tinga ni biro konyowa nikech kata ka koro joma donge mang'eny ka to tinga achiel nyalo tiyo kata kar ji 100 on one day koro that labor shortage is sorted out.